Homabay TV is ensuring that your view as a Homabay County member, as a Luo nation is heard. And today we are privileged to have somebody who is very special. Iriyo nadima. Ariyo mabe. Wachaka negi nyingi. Nyinga ilungo ni Elida Diambo Peyo. Nyangiela. Nyangiela. Ero kamano. Wan gi penjo moro kama piyo. Ndalo machon nitiere gik moko mane timore. To tinde ok gitimre. Kilieknwa moko. Ndalo machon kane ng'ato dhi go dalane to kawo kwe, okawo le, to kawo beti, to kawo pany, okawo thur gweno. Gigo sani ok timre. Sani ok gitimre, nikech sani ng'ato nyalo wuok kodhi go dala nyathini, tikawo mo makende gi jolemo tidhi godo. Pany nen marango. Pany nen gima ne obedo kaka chik luo machon mane chuni ni kidhi go dala nyathini titing'o pany gi le. Mano chik dholuo mane machon. Leni nitimo gongo. Leni ne en ranyisi mane obedo kaka gima chon mane joma chon tiyo godo. To pany nen marango. Pany be ne ranyisi mane ochuno ni gino nyaka iting' kidhi go dala. Joma ok noting'o gigi, ang'o mane timre negi? Joma ne ok oting'o gigi, gima ne timore negi ne onge, to ne en chik joma chon. Ne en chik joma chon. Koro emomiyo chike machon orumo gi sani tinde ji nie lwet Jehova Nyasaye ma ng'ato kadhi go dala. To kosegolo pasta to mo ma moting'o to luwo yo dhi go dala. Ne nitie moro kae e wach tero. Inyalo wacho ang'o? Wach mar tero, dhako ne kane chwore otho, to ne nyalo timo ang'owa, ne yuore nyalo tere to kawe dhi go kode, dhi e dala, tere e dala ne. To kano se tere e dala ne, nobedo chik ma kono nobedo matek ma kane dhi ka yuori, dak malong'o ne onge. Koro ka koro gik, ne sani ok nyal timore, in idhi me dalani, idhi kama yuori materi oteri me dalani ka, ok okal kodi dalani kodhi kamachielo. Ndalo ma king'iyo masani gi machono, ere mane bet ber? Masani ber nikech ok iwuogi dhi ng'ato goli e dala nikech samoro nyalo goli to nyithindi mane nyuolo ka. Dhi thote to in iwuon koro idong' gi lweti. Koro emomiyo ok inyal wuok kidhi e dalani kidhi e dala ng'ama chielo. Ka watieko, inyalo nyiso oganda Luo nang'o? Anyalo nyiso oganda Luo ni gima ber mowinjo ng'ato bedo godo sani. Bed abeda e dalani, timatima timbeni e dalani ka, to kik ng'ato wuondi dhi e dala ng'ama chielo. Bed abeda e dalani. Kata mago dala, kik ng'ato wuondi ni ting'o gik ma chik machon, ni dhi go de dala, ni dhi golo go ni nyathi dala. Gaga gi mumbi cha, gi jolembi gi emidhi go dala. Emidhi go dala njo.